Anyuola mar Noreen Nalwanga, miyo ma janyodo 4 manyicha nowito ngimane e kinde lweny mar siasa manobedo Homa Bay chieng' Jumapil, ywago ratiro kod nonro matut ewi nek mare. Nalwanga mong'ere gi nying mar Nya Uganda en chi liel kendo ja ohala e kar dak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay mosebedo kodak kod nyithindo 4 e chuny bomano chakre higa 2020 kendo ma jaode nowito ngimane. Wuode maduong' moyangi kaka Sly Stewart ma en japuonjre mantiere e hike mar 2 e mbalariany ma Kenyatta oparo odiechieng'no kowacho ni ne gin ot ka giluwo romo mar Linda Mwananchi. Tulikuwa tu kwa nyumba tuna watch hiyo rally vile ilikuwa, then kufikia kitu 6 hivi mama akasikia ati rumors kuna lootings zinafanyika huko hivyo tao, so alienda kuconfirm vitu zake. Ndio dakika kidogo nikapata news ati gari imemgonga kwa hiyo rally. Tulipigiwa na mtoto wa Dalet, alituambia mama amekufa. It was very sad. We were very sad. Tulikuwa tunatarajia mwili yake itapelekwa huko mahali penye alioleka, na huko mahali penye alioleka Western ni kama wamekana mwili, hawamekuja hapa na wamesema hawamchukui tena. So amekujiwa na familia yake kutoka Uganda, ndio wamemkujia, na hao wenye wamemkujia kutoka Uganda pia ni kama wamekwama, wako na shida, wanahitaji usaidizi. Kenye naweza sema alikuwa mtu mzuri, alikuwa anapenda watu sana sana. Sasa sisi kama watu wa biashara tumeumia sana kupoteza huyu mama. Sasa tulikuwa tunaomba tu usaidizi na Uganda apelekwe nyumbani asikwe kwa amani, na hao watoto wapate usaidizi waendelee na masomo yao. Seneta ma Migori Eddie Okech okone josiasa mondo owe tiyo kod rowere e kelo koko e rombe mag siasa.